Kawuok e mago en ni miyo moro ma jahigni 24 e gwenge mag Kathonzweni manie sub county ma Mwingi Central, kaunti ma Mwingi ywago ratiche bang' nyathine ma ja dweche 7 ne kwal e nyamburko mating'o jowuoth manoidho kowuok e gweng' ma Mututu, Kitui East ka odhi Nairobi tarik 29 dwe mar ariyo higani. Miyono mong'ere kaka Patience Kanini Kathambo wacho ni miyo moro nosaye mondo mi omiye nyathino oting'ne eka nindo ne otere bang' miyono ketne yadh nindo kendo ne wachore ni miyono ne olor gi nyathine e alwora ma Magogoni mantie machiegni gi Kithimani ka min nyathi to ne owe ka nindo otero. Ne ochiewo ka nyamburko nosegik e boma Matu kendo oyudo ka miyono manoting'o nyathine ne onge. Ka bang'e ogo lipot, obila nyaka sani pod dhi nyime gi manyo miyono. Tarehe 29 Februari mwaka wa 2024. Niliingia gari za direct kutoka Nairobi hadi Mtito Ndoa na niliketi katika kwa kiti ya sita tatu, na nilitoka country bus nikielekea nyumbani, na kuna mama mmoja mwenye tulikuwa tumeketi na yeye alikuwa amekaa katika kiti ya katikati. Tulisafiri naye na wakaanza kuwa marafiki na mtoto, na katika ile harakati ya kucheza na mtoto, tulipofika Juja akachukua yule mtoto wakaanza kucheza pamoja. Tulifika Thika pamoja na Makongeni, niliona vizuri tumefika, lakini tulipofika Makongeni nilianza kuhisi ni kama nataka kusinzia, na katika ile harakati nililala, na from then nilijipata kama niko Matu. Hapo ndipo niliamka. Kuamka nilipata nika sina mtoto na nikashtuka, nikakimbia direct hadi Matu police station nika report, na nikarudi tena mahali makango alikuwa ameniambia huyo mama aliposhuka alishukia kwa stage inaitwa Magogoni. Nikarudi huko direct Magogoni tena nikaripoti kwa police station ya Magogoni area, nikapatiwa OB na nikaanza kutafuta. Kutoka hiyo siku bado tunazidi kutafuta mtoto na hatujampata.